Obila County ma Kiambu koro dhi nyime kod manyo wuon ot mar orofa abich mano Lwar e gwenge mar Ruaka ma onego ji 2. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, ma koro en ot mar 2 molwar ka gedo mare dhi nyime kata bang' duol mochung'ne gedo e pacho ka NCA chungogi nikech ichich ni ok oger geyo makare. Seche machuok bang' jolweny tieko kolot mano Lwar e gwenge ma Kasarani ma onego ji 3, masira maket kod mano kendo ne oneno e kaunti ma Kiambu otieno ma piny rugodo tich Ang'wen. Ji 2 ne owito ngimagi bang' ot mane gedo mare dhi nyime Lwar ma umo odgi saa 9 otieno e masira manowe anyuolagi kod lit. Huyu ni baba yangu na nimeathirika vibaya, sababu unajua ukipoteza wazazi wawili inakuwa vibaya sana. Nimepoteza wazazi wangu wote wawili, lakini kwa bahati mzuri shosho yangu na anti yangu wameokolewa, so wako sawa. Wazazi wangu walikuwa wanaishi hapa, so ukiangalia kwa mbali pale utaona bed sheets na blanketi, so hapo ndio ilikuwa blanketi. I think hata ile kitu imefanya hii situation yao iwas ni kuwa nyumba yao ilikuwa semi permanent. Jogedo ma osebet katie odno ne otony kaluwore ne Olwar gotieno sama gedo mare nok dhi nyime. Yewuot jal ma wito ngimane kaachiel kod jaodno wacho ni gisebet ka gigolo ng'ur e wi gedono ma pod ne dhi mana nyime, kata beni ne nitiere ranyisi moromo ni ok ne gere yo makare. Basi huyu madhi tulikuwa tunamwambia azipitishe hapo nyumba, lakini hakuwa nasikia. Nyumba ikapa, sinaona finally imefanya nini, imeanguka. Tumekuwa tukicomplain hiyo ujenzi kwa haiko mzuri hata kidogo. Ilikuwa imefika pahali mpaka wamekuja wamearestiwa mara kadhaa, but unfortunately I think kuna mkubwa fulani alikuwa involved hapo, alikuwa anaenda anapiga simu wasi wanarudi like the following day, so hata ikianguka imeanguka tu, bado ikiendelea kujengwa. Jolweny kod apisas mag Red Cross mano yoro kama odno nolware ne owuok bang' yango ni ji 2 ema wito ngimagi, kendo onge ng'ata manyalo bet ni pod ne omok e bwo kite kod chumbe manitiyogo e gero odno. Jotelo mano yoro kanyo ka otelnegi kod gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ne ogolo siem mager ka giwacho ni masiche mag ute malwar koro osemedore kaunti no ma ogoyo tong' kod boma maduong' ma Nairobi. Hii ni vita sasa ambaye lazima ichukuliwe kwa njia tofauti na serikali yetu ya kaunti, kwa vile wananchi wengi wamekosa kutii sheria ambayo imewekwa, especially haswa wawekezaji na pia watu wenyeji. Imekuwa sasa labda hii ni nyumba ya 8 kwa muda ya chini ya miezi 6 ambaye imekuwa inaporomoka. Hivyo ni kusema ya kwamba kuna kasoro kubwa ambaye lazima irekebishwe, na hiyo kasoro lazima itarekebishwa kwa upande zote mbili, upande wa serikali yetu na upande wa wananchi. Mana kaka ot manoruombore piny Kasarani, ot mar Ruaka bende ne osechung gedo mare, kama koro penjo maduong' en teko ma inyalo med NCA mondo kama gisekumo e gedo kik tich dhi e nyime. Menyo mane dhi nyime ot mano Lwar Kasarani bende koro ne osechungi, kama onge ringre mora mora mano yudore kopogore ga 3 mano osegol kanyo, kata bed ni ne ichich ni ji moko 4 pod ne nyalo bet ni omok e odno. Edwin Okoth, Ramogi TV.